Obila e kaunti ma Busia idwaro ni mondo otim nonro mapiyo kendo mak miyo moro mawachore ni nochwado nyathine Vashti Kayinji marach mochwe otho. Achijno moseyang nyinge kaka Linet Bisieri nyoringo mopondo tok kanyo weye thuolo gi rambun e tesend obila ma Adungosi kama nyodinne. Ringre nyathino osetimne bero ka koro wuon gi kwayo obila mondo otim nonro mar neno ni oyud ratiche. Mtoto kama amekosea unamwadhibu kama mama, lakini huwezi enda to the level mtoto yangu amevurutiwa chini, mtoto yangu ameumizwa, amepigwa, blunt objects ziko kwa vichwa, mtoto yangu alikuwa unconscious, hakupata mtu wa kumsaidia. Authorities zenye zinahitajika zisaidie mimi, kwa sababu mimi nalilia haki ya mtoto. So then we are only asking the government to conduct the medical further examinations at the government chemist so that justice can be done for this young girl and for the family. The other party, as in the mother of the deceased, the mother of the deceased is at large. We know that she was arrested when the girl passed on by Adungosi police station, but she was released on a cash bail of 40,000, and she has since